pek magingo weche yudo tich kata manyo tich. Kiwacho ni manyo tich be en tich. Especially in counties, then they would rather not vote. Ineno mano feeling ma sentiments ma ok ber, especially ka wadhi mbele. Seche mwadwaro ni rowere owuok mondo make their voice be known, gi vote mondo gi participate dongruok e leadership. To mak kamano gi okwan to kara kalure gi yore challenges mawuok e counties gigi nyalo bedo reported kune. Paro ni janeno kata jawinjo no penjo. Kara ng'ano ma is responsible. Atemo matek adwa winjo gima honorable Kopio wacho nikech en government to apise one of responsible offices mamiyowa direction kata guidelines ni ka challenges employment kaka report mosegol gi NCIC ni koro itimo nadi report one gi commissions mopogre National Gender and Equality Commission minya report e wechegi nkech girango weche mek equality all over both national government and county. Cleophas one gi parliament makaka sawacho ni committee ma parliament tie committee mar justice mosega bedo be karango ka summon county governors yore mopogre yore mowuok ni en mana manya wuok bende wach mar employment mondo gimiye ji statistics gi kata report magingo kalure gi weche meka kwede mawuok e counties. To mogik ingeni jopiny Easter owacho wachni lakini aneno ni jopiny poko ong'e powers magingo. Kech Easter owacho ni supremacy of the people kaka obede okete constitution ni jo county government kata jo counties kata wananchi nyawuok ma petition e county government iwinjo. Sani dongi neno ka jopiny mameru osewuok gidwaro ni government county government mameru be dissolved kendo gichoko sei mondo gi send the whole county government home. Nikech giseyudo ni county government mameru nitie dhao mang'eny to service delivery onge. Jopiny mawuok counties mopogre can have the powers kagisetemo chwalo weche gi senate. Nitie jo county government mabomet nitie jo dhoudi mabomet manya chwalo wach ni e senate mbele senate kagiwacho ni county government mabomet nitie akweda mang'eny kendo gi nya compel senate mondo range weche gi kendo gi nya compel ethics and anti-corruption commission mondo range weche gi kendo gi nya compel NCIC iwinjo Cleophas mondo range weche akweda mawuok e counties gi. To lakini kotamore ka gisechopo magineno ka koro gisetemo motamore jopiny nigi powers ma dissolving a whole county government ma petitioning a whole county government ka wuok e governor kende county assemblies both county executive gi county assembly to send them home kalure gi weche mok ginyal fast track weche meka kwede counties. Koro nitie yore mang'eny ke jopiny penyo to koro watim nango voice ni nya bede inyakete yore mang'eny gi afisa mang'eny ma mention go. To mogik awacho ni aolo my appeal to government ni mi NCIC prosecutorial powers because NCIC kimi prosecutorial powers ginya summon members of parliament machwale weche akweda ginya summon members of county assembly ginya summon governors talk only summoning ginya prosecute governors moyud gi ketho weche kendo rocho weche meka kweda moke counties. Ero kama na Daniel Orogo wach mogik Easter okech ka koro watieko twak okinyi makawuono nyalo bedo mane ote marine telo mag counties ma opogore kachel kora ka jogo mabende pod medo nyayo wechego mago mag akweda mag dhoudi mondo mi ng'ato yud tije county en ang'o ma adi wache wiye kanyo ka koro watieko wach mari mogik. Bende adwa chwalo wachako gimoro miluongo ni 16 days of gender activism machako November 20
So wadwa wacho bende kanyo ni akwede mar harassment mantiere e counties bende nyaka rum nikech magi koko rumo to bomiyo rawera gi